chulo kuor bro konyo moloyo, lakini berne mang'eny moloyo, maber moloyo onego bed ni wasiro jomoko moloyo ndalo ma tich orumonegi kata ngimagi olokre mok obedo kaka ne gombo. Koro ni ng'ato odak e pinje maoko to gima chal kamano otimore ne, odwa duogo dala kendo odwa duogo e pacho ka ochak manyien. Bedo nade kae? Aparo ni ng'ama tich orumone oko donjo ne dala tekie moloyo kata wan man dala kani. Mokwongo nikech ji ng'iyo gi mopogre. Ng'ama tiyo oko ji ng'iyo ni en ng'ama opogre apoga kabisa, en gi ngas mamalo kabisa. Taparo ni gik ma akwongo wacho mokwongo ka, pod onego bed ni ng'ato timo kata kia oko. Yie ni tijno rumo, we ji ong'e ni koro ok iti. Ae kor chak adjust ni to ang'o manyalo loko. Makri gi wedeni gosiepeni mondo okwaki ibed kodgi machiegni gisiri. Many puonj mar gik minyalo timo, obed ohala, obed pur, obed gimoro, investments, gik moko mang'eny minyalo timo. Tinde piny nigi information kuonde mang'eny. Ibo yudo ka networks magi kaka ng'ama ne tiyo oko, nitie ng'ato ng'ato manigi puonj ne gimong'eyo moloyo kaka iparo no. Nitie ng'at matiyo insurance, nitie ng'at matiyo e ginene e ginene skul moro, nitie ng'at matiyo e sirikal, nitie ng'at matiyo e NGO, nitie ng'ama uso, nitie ng'ama wero. Jogi inyalo penjo pachgi, ibedo gi hocho mar ni horuok mar ni gigi biro kawo muda mondo ayier gimoro achiel atim or ariyo atim. Lakini kidhi piyo ahinya tibo nwang'o ka samoro ibo timo mistakes moko ma koro siboi obari ndasi. Nitiere jomoko mawacho ni kiseng'iyo e tije mitimo oko to bedo matek duogo pacho. Ng'ama owito tich e piny moro achiel oko kucho, owinjo omany piny machielo koso oduog dala? Ere mayot? Kendo ere ma ng'ato nyalo donjore maber ahinya? Aneno ka jomoko wacho ga ni kisechako tiyo oko tek ahinya mondo mi chak wuoth iduogi. Iyudo ka gimanyo visa gidhi e pinje mamoko kendo. Ng'eny tije mitiyo oko gi ibo nwang'o ka samoro kitiyo e piny machielo to ng'ama omiyi tichni ema nokeli kuro to ema nomiyi nyaka otese momiyi itiyo kae. Ng'eny tich korumo loka kuma nitiye piny machielo, ng'enyne to nyaka an ikuong iduoge thuru mokwongo. An aneno ni ng'ato onego bed ni odhi kuma thuolo nitiere. Lakini ber kiduogo iome kata fwa thuru. Onge rachne. Tich orumo ni Sudan, orumo ni Nigeria, orumo ni Kuwait, kuma, piny moro amora. Nikech ing'eni seche mionge tich ni, ma ing'eni seche ma pod iling' e piny cha, ng'enyne bobedo ni itimo gik manyocha itimo cha. Idak e ngima manyocha idake cha. Iriembo gari manyocha iriembo cha kapo ni jariemb gari. Idak e ot midake, nyithindi somo e skul misome cha. Samoro kiduogo thuru kae, tinwang'o ka mahitaji magi gi pesa mitiyo godo koro odok e piny. Koro samoro iome ga fwa. Ae seche ma kapo ni oyawre ni oko, to be koro inyalo neno ni ah, koro joka mama weura adoge matin, agoye dweche ariyo adek moko, koro eka uduogi. To ka koro iling' gi jogi ni koro idwa ting'o gi idwa dhi e piny moro tikia kaka piny chalo, tinwang'o ka samoro omiyi stress gi pressure moko mang'eny ma ok bi konyi e seche ma kamano. Nitiere jomoko ma bende iyudo ka otiyo to ogo kwano mar wuok e tich chon. Samoro bende kwepe bedo tago maliet mar bedo ni koro iriembi cha, koro iikori chon. Bende nitiere